kendo yuto mari inyalo bedo godo e yo makende. To kendo achiel kuom mago kendo bende ma wawacho ne joma mine ni mondo gibed ni gin gi confidence kendo ginyalo. Kik giling ni girito ng'injo kata girito ni mondo otimnegi favor. Nyalo no en gima nitie kendo kiluwo the right channels to ibedo gi connection to access to financing and access to markets. Kendo wawacho niya, nitiere bende gik machalo kaka digital marketing. Ka ok inyal in iwuon timo kendi, yudie rawera moro manyalo go picha reini to keto ni yaw account mar Facebook. Iseneno joma mine mang'eny matinde gin msindo kata gin mana Homa Bay kacha to rech iuso Nairobi ka. Rech osego picha ji oseng'eyo ni rech onyalo chiele kata obedo frozen to ikele. Yes, to kata ok ka nitiere markets mang'eny machalo kaka otende. Kik ibeda beda gi reini kanyo ni in kanise kawe to koro ibet mana kode dho wath. E-commerce manyiso ni tiyo gi digital simu ma wating'o ni, especially simu mikiewo. Yes, en gima nyalo konyi mondo mi ni mulamos. Mulamos. Ok en katululu. Koro watemuru ni kata kiuso wuoge katululu donje simu ma ikiewo. Simu mikiewo ni koro konyi goyo pichni makare kaeto iyawo ginene, iyawo digital platforms. Machalo Facebook, TikTok gi weche makamago. Ka ok inyal tiyudo rawera moro manyalo konyi. Wach ni mogik Damari, sani wadong mana gi dak ariyo kende to thuolo marwa rumo. Erokamano. Wach ni mogik ka watieko. Awacho niya, nyasi obagi mar Madaraka Day, Homa Bay County. Piny owacho timonwa wach maduong' jothurwa. Warwakuru nyasi